nyaka ni or barupi mar wuok we bedo jating dai mare. Wasigo dichiel. Okay. To be ni pimo ne pachi mar wuok odhi UDA to nowacho ni nang'o? Noka pimo ne. Ma odhi neno mane TV kaka wambo wanene. Jakom naloso go dichiel, an nawacho kata ka wan e rambe moro yanda wan go mar konyo Kakimba Secondary School. Kanye mana wache publicly, bende mbele media kama, joune ni kanyo. Ni kanya organize rambe ni, nagocho ne jako. Ane mana gocho ne. En nokomanya. To nagocho ne, ka ng'ise ni, ing'e ni ntie story moro kanyo matin. To kada donje story no sani. But nagocho ne. Ngomi thuolo matin. Donja donje story no. Dongi wacho ni wago mbaka. Ntie story moro kanyo matin. Koro ing'e ni Wuod Odinga ni, an nanene mokwongo Kakimba Secondary School. Kasa Etoti en jalup ker mar Nyayo. Kel ma Nyayo, Chepkeres senior. An Chepkeres nani en ga nying Moi. Nakawe akawa kaparo go ndalo mane konyowa gi chak. To waonge chiemo kadawa koro cha school cha kana dhigo to ne wawinjo maber kabisa kama onge. Anyway, naneno go mokwongo Kasa Etoti otag jakom obiro Kakimba. Apani ne rambe mokwongo manogero tire kanyo nen hall moro mane time niluonge ni lab to ne ok en lab kecha nan lab prefect onge equipment. Nyaka chiko form 4. Nabedo parade mbele ne gin Kasa Etoti. Ni skundi ni nigi potential kendo en school manyalo timo maber kabisa. Mano ne jakom ndalo go iluongo ni Emas Otado ne address the vice president. George Saitoti. Nyo wan gi candidates apagadi, paga ng'wen. Tariyo nyo manage mo the university, to gine magi kungo the college, university college from skundi ni. Nyaka na chake 1979. Ndalo ga puonjo kanyo iluongo ni untrained teacher. Monda tiek chulo go fee moro nange balance moro chien kanyo. Koro nabedo parade de mbele jotelo mano biro. Mana nene Wuod Odinga no kama ng'iye, tang'iyo Saitoti, tawacho ni okay, kara somo ber. Kech kalo mano makalo gocha ji ariyo, to gi jomoko go be ne ntiere josi mokanyo, lakini wan adhi university nan gi we moro dan ne nigi bi. Kara ka nyithindo kalo, to inya ti gi results go makel jotelo moko bi okony. Tawacho ni okay. Nagocho ni an awuon. Ka gocho ne to mako immediately. Nadesila. Moko no kan shwa no bumako. To be kam no actually na oro ni message. To no kada no so message. Tangi sene aoro ni message moro kanyo sani to nikech ayude simu wang'ise wan garambe mar Kakimba kama to gimo king'eyo kata wi nyalo wil naneni mokwongo ka Saitoti obiro kodi arambe moro Kakimba chon. Iga mano luwo iga mana time penj. To noketwa mbele ni gi Saitoti. Wan garambe mar skunduno Kakimba Secondary School. Bise bire mipie kata ka babo nindo ke jakoma setero mfangano mang'eny. Mang'eny kabisa. Wan garambe kalweti nyalo chopo rambe ni nyalo bedo maber. Tapani ne kech wingni makagi kacha nong'isa no dhi wuoth moro pani India monda manye bang'e no. Tapani nadhi abedo ma gine. Chapni no dhi otama manyo jakom. Tange ni chieng' moro poro maoro pesa ne noendo. Aboro manye. Okay. Ane mang'eyo kaka yudo jakom. Ngech ng'eyo miyo penji wach ni ing'e ni ji pod